Bomas kanyo ni grup jower kata kwaya mane kueyo wi Jokenya gi wende kane iriwo ombulu kendo lando duoko mar yiero Bomas of Kenya higa mokalo koro golo ywak ni nyaka sani pok ochulgi. Kaka jofwambo marwa Joyce Odur lero, Jokwaya go wacho ni pok giyudo ler ewi chudo margi. Odhiambo mar tarik 9 dwe mar 8 higa mokadho tok Jokenya luto ombulu, grup jower moriwo Safari Voices, kwaya mar NHIF, Ninga Melodies, Wazalendo kod Muungano kwaya nochako tijgi ayanga e kar kwano ombulu maduong' mar Bomas, tich mar wer. Wende mane giwero ka gijiwo Jokenya obed kod horuok ka girito duoko mag yiero, ahinya to mago mag jaloch e kom ten piny Kenya. Iwi kachiel mwer go Bomas of Kenya anyalo wacho ni ne en gima ber mokadho nikech kata ni chiedh nade ng'eny kabisa, lakini wan kaka jower gi ng'wono mar Nyasaye manomiyowa gi chuny motegno ne wamedo wer kabisa kwa keto piny obed gu kwe kata doko ni weche ne tek kendo ni waketo piny gu kwe nyaka daka mogik. E kinde mane duoko mag ombulu medo donjo Bomas kowuok e gwenge mopogore opogore, liet ne medore to chuny ji bende likore. Kata kamano, podi ne gidhi mbele kod wer. Gino magiwacho ni ne duoko piny liet mane nitiere Bomas, ahinya to tarik 15 dwe mar 8 higa mokadho, kane irito mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati oland duoko mogik. Koko ne ng'eny ka gi kacha, ywaruok ne nitiere kaendi gi kacha, to mano e gimo maduong' momiyo noterwa kanyo nikech joma ne luongowa noseng'eyo nikech gisebedo ka gineno ni koko jabedi. Tiwacho nwaga ni wer en gima kweyo chuny kendo kelo kwe. Emomiyo noluongwa kacha kaka jokwaya mondo mi wadhwa oket wer mondo mi seche ma koko nyalo bedo to wan wakelo horuok mar chuny kokalo kuom wer. To ne joma ne neno yiero no ni neno kabisa ka samora mora ma koko ne nitie, kwaya ne wer kadhi malo matin tiyudo ka ne nitiere kwe moro dok piny matin. Kata obedo ni ne gimako kama duong' mar hoyo Jokenya kod wer, noluongi kanyo e yor tich ma ok wera wera nono. Wane wadhi kacha kaka jower ne wa provide service iyor wer. Tiyor wer ni noluongwa kanyo mondo wati tijno, to ng'ama noluongo ng'e maber ni chudo nyako chudi. Koro ne wadhi kana wawer lakini dhi chulwa. Kata kamano, dweche 6 koro tok timo tich matek mar wer nyaka otieno, grupno mar jower pok oyudo chudo margi. Adieri mar wach ni nyaka sani pok ochulwa. Kendo kata kipenja ni nonego chulwa pesa di ok ang'eyo. But gima duong' mane wang'eyo kata kaluwore ni noluonga tich, to mano en tija. Koro nyaka to ne chulwa. To nonyiswa ni nitiere muda matoka ne wasewer manonego wakaw machalo wige 2 kama mondo mi chudo marwa obi kuom tich mane watiyo nikech wan be ne wan mana achiel kuom service providers kama ne tiyo kanyo wendo. Ng'ama ne ng'iwa Chebukati koro ok office godlangete ng'ama odong' kuro mabung'e ni watiyo tich maber mondo mi wan wang' kata na chak gi sukari watedi nyithiwa udio. Nogogo erokamano baba ni wer Bomas to nikel nwa skari bo madho gichak. Gikwayo jogo mane omiyogi orak mar dhi wer Bomas of Kenya mondo yie ochulgi kaluwore ni kokalo e wer ema moko kuomgi yude yuto margi mapile ka pile. Ote mara kuom jok mane oluongowa mondo wawer en ni akwayogi kama magintie ni mondo ging'en tich mwatiyo ni chal kaka tich margi mabe gitiyo ka gidhi office chakre uktich nyaka 5. Wan marwa waonge kwa dhi office wa en wer. Kora kwaya jok mawosika uchulwa e gung'wono, to ka onge bende wachna wachana onge mondo wang'e ni onge chunywa mondo aye. Kung'iyo kaka nwa sacrifice, it is high time un bende utim koru mondo mi un bende uchulwa, wambe chunyo kweni ni watiyo tich maler, utiyo koru kodwa maber kaka jok nikech waduto wan Jokenya mondo mi ng'at ka ng'ato omor koda tije. Mwalimu Thomas Wasonga ma en coordinator mar grube jowergo mane waloso godo e yor simu to wacho ni lokruok e sirikal emokelo deko e chudo mar kwaya mane ower Bomas, kendo singo mar luondach wach chudo mar kwaya no juma manyien kosewuok e dich ma entiere godo pacho gi e kinde ni. Wapi makofi, wapi makofi. Joyce Odur, Ramogi TV,
Nairobi.